Menya Korona jongo yudo ni lakteche maromo 329 mane okonyo e kinde midhusi mar coronavirus Ywak ne piny owacho mondo mi oduokgi e tich kaluwore ni ngimagi osebedo matek nyaka ne golgi e tich. Lakteche go okoni ok gimor kod okang' mane okaw kod piny owacho mar ng'ado oko orak margi mar tich kapok gitieko winjruok. Judith Mondi leronwa mathoth. Tarik 13 dwe mar adek higa mar 2020 Lipot mokwongo mar muoch mar midhusi mar coronavirus ne ogol. Kinde ni, migawo mar thieth mane oriko otelne kod Mutahi Kagwe ne ochwalo lakteche ute thieth mag piny owacho. Lakteche marwakruok margi kende ne nyiso ayanga ni giikore mar tiyo ne jo Kenya kendo reso ngima oganda. Mane en kinde mabedo ni ne in kod midhusi mar coronavirus kende ne nyalo pogi kata mana gi joherani. Lakteche gi ne oketo sinani e rangach e kar keto jotuo moheore e ute timo pim en ayanga ni tich mane gitiyo ne ber. E kinde no ne gin kaka jolweny ahinya to e wang' jogo mane ni kod jotuo. Kata kamano sani yamo loko, jolweny olokore jokwecho kod josecho, ngimagi olokore. E twak margi kod jofwambo odiochieng' makawuono gilero kaka orak margi ne ong'ad kapok ndalo romo. Bedo ni ne giweyo tijegi e ute thieth mag ji giwegi mar tiyo ne piny owacho pod ok odewgi. Kaluwore gi kaka contract nonyiswa ni nonego dhi nyaka 2025 to jogo kane tuoni odok piny to nwapo apoa ka gioronwa barua ginyisowa ni koro orumo. Yesterday we saw the council of governors at Nakuru. They actually are in a position or in a process to confirm the UHC. Those health officers who are in line of being confirmed, all of their contracts to be extended for another 3 years, we were working with them. Tunaachwa matatani, tunaachwa bila kazi, hatujui turudi. Wengine wetu tumejaribu kurudi zile sehemu ambazo tulikuwa tunafanya kazi, lakini tunaambiwa la, ulituacha ukaenda kwingine, sasa pambana na hali zako. Katabed ni moko kuom gine oyudo coronavirus ma ochwe wito ngimagi, giywak ni piny owacho ne ok odewo miyogi kata mana okumba mar thieth, ne githiedhore kowuok e ofukogi. Tie jogwa moko mabende notho, tiyo kata tijni nwati ne one frontline healthcare workers to ne onge cover mora mora. Koro kapo ni bedo matuo idok e ofuko ni hospitali terori kendi. Koro ido kamano ne ok en gima ber ma kaka koro ne wa survive ni ne wakoyo mana kapo ni nyalo duokwa e tich to wanyalo konyore. Seche mano antie tich ne tek ahinya keche iyudo kidil gi virus ma very lethal komaki to athoya to iyudo ka Nyasaye no manuva no ways mwafaulu mwauok. Giywak ni e kinde mokalo ne osebed ka indiko lakteche mane okedo kod midhiero kaka mano mar Ebola mane ohinyo oganda mang'eny e higa mar 2015. Ilikuwa ni kawaida ya jamii ambayo baada afisa wake wameenda kupigana wanarudi wanakaribishwa, wanatuzwa, lakini sisi hatukutuzwa, tuliambiwa nendeni mkajitegemee. When we remember back to 2015, those guys that confronted the Ebola outbreak, all of them, they were absorbed by the government. We are not demanding to be absorbed, but we are just making a humble request to the government, the president, the CS, the council of governors to actually recognize the efforts that we made. E kinde mag ywak ni, lipode mag midhusi mar coronavirus pod medo nyiedhore pachoka, kata bed ni kwanto odok piny. Kadwaro mar migawo mar thieth to en ni mondo ji mane ok okawo chanjo mondo chopi ute thieth mar kawo chanjo go. Judith Mondi, Ramogi TV. Erokamano Judith.